Wantiere kama Pastor Jack, wantiere kama koro chunyo ganda kuyo. Kendo paro mathoth jamako ji. Kineno pichni mwaseneno kata mane mbui mokum jotelo ma ng'ato nyalo bedo ni kane ko chieng'ni otegno kinde machal kama to chieng' no wuone ma lito semako ma osetur ma piwang'o oseyuak mogore kuom ng'at machielo. Ginawo gini mane gwa tim sani genowa onego waket kanye to onego bed ni wachiedho nade kinde ni ma wantiere kod lit. Ero kamano ahinya. Gima duong' mowinjore wang'e ni Nyasaye ok owewa kendwa, en kodwa. Wuodhni otek. Wuoth kinde duto mar tho en wuoth mayot. To kanitiere buk monyisowa gima tho en wach Nyasaye. Kendo ohoyowa kendo miyowa geno. To aneno kaka weche gin sani e Kenya. An adwa nyiso jothurwa ni wahore uru. Joma tindo ohore. Kendo wayuaguru Raila gi luor modeserve kaka jaduong' kendo kaka jatelo moserito Kenya moluor e piny mangima. Sama Raila nonindo ni wan gi welo manie piny ka mabe ng'iyo kaka wadwa yuago wuodo mwahero. Omiyo akwayo ni jo Kenya mangima, joluo gi ji duto mohero Raila ore. Kuom jotendwa adieri en kuyo maduong' momako jotendwa ahinya political leaders magwa, chama mar ODM, to wan kaka kanisa wachung' kodgi kwalemonegi mondo Nyasaye omigi teko, mondo Nyasaye chunygi, mondo Nyasaye owuoth kodgi nyaka gichak giyud jatelo mabiro tayogi e migawo mar telo ma aluongo ni is a calling. Telo is a calling. Mana kaka wan bende jodolo, dolo is a calling. Kineno kaka Raila owuotho, ananyalo wacho ni ngima Raila mang'eyo. Raila was called or sacrificed is a calling. Omiyo jotendwa ber kalan kuom telo mane Raila onyiso. Ma en telo ma chalo ng'ama oluongi kendo en telo mar chiwruok ne jopiny. Erokamano. Bishop